Nyamira. To en ang'o matimore? Nyakwar Ramogi Ojwang' e kaunti ma Nyamira odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni jogo ma yande odak e taon mano ma Keroka nyaka sani koro Keroka oseting' rang'iny mare malo ma koro en municipal ka nyaka sani koro mano boma ma Keroka sani koro en municipal kendo chenro ma kamano okelo mor mogundho kata mor mathoth ahinya ahinya kowuok kuom jodak ma bende yudore mano e municipal. Sani koro ok luonge ni boma ma Keroka, sani koro biro bedo municipal ma Keroka. Ka bende nyaka sani nitiere ji ma kwan gi romo mana 107,900 ma bende nitiere kata modak e Keroka, mano e boma ma Keroka ma sani koro oselok mar mondo mi obed municipal. Ka bende nyaka sani iwacho ni okang' ma kamano biro konyo e ting'o malo ahinya ahinya lwasi mar timo ohala kaluwore ni ka gimoro obedo upgraded kata gimoro ka ogol e rang'iny mapiny kendo okete e rang'iny mamalo, mano nyalo konyo e jiwo weche mopogore opogore, obed weche mag ohala, weche mag ponono kata jomoko wuok e gwenge mamoko biro timo limbe kanyo. Magi achiel kuom gigo ma bende jotelo ma kono geno ni ponono biro konyo ahinya ahinya te kindegi ma koro Keroka oseket malo kata oting' malo nyaka e rang'iny mar municipal. Adwa ni wadhi ane wang'i ane ni to weche mage mwaluwonu e kaunti ma Kisumu.